Erokamano nyikwa Ramogi kuom kete Ramogi TV kaendi ma kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ma eka mogoyo mbaka. To kawuono wan gi wendo ma Profesa Collins Odote en jakanyo e aput manono weche mag somo. To kawuono ne gigolo report margi ne jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare. Uwuoyo kodwa achiel kachiel ken dala mar Denmark, piny Denmark e kuma urome kodwa. Profesa, erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Aneno ka uchiwo nyaka report ne jatend piny Kenya, ten report moyange kabisa, pages chigni 300. Ang'eni ok onyal dhi wach weche tema nuketo kanyo, to anyalo mana kawo moko achiel ariyo adek moko. Kaka namba 3 ntiere moro ka mowacho ni duol mochung' ne weche mag somo, lai mar somo, onego duok piny kidieny mag somo kata subjects. Koa e primary 9 kaduogo nyaka 7. 12 nyaka 8, mano primary man malo. 14 nyaka 9 e junior school. Mano nikech ang'o? Trevor, erokamano. Report no en pages madhi 400 ok madhi 300. Wawacho mondo subjects oduok kamano nikech kane wadhi wuoyo gi jopiny, ande paro na telo ne group mane ni oganda wa mar Nyanza, nadhi Migori, adhi Homa Bay. Gite ne ywak ni yawa nyithindo matindo waketo somo gik mang'eny, giting'o buge mang'eny, ok gibed nyithindo. Omiyo ne wakwayo ni waduoke subjects chien nikech gima jokenya nowacho mondo nyithindo som to gisom gik ma ginyalo winjo, ok gik maturo gi ahinya. Mowacho waduoko gi chien, nitie moko minyalo keto kanyakla mondo pod gisomo gik madwarore to gisom mathis manyalo winjore. I hope ne mano duoko gimomiyo wawacho ni waduoke subjects chien. Wanyiso KICD ni dhi ng'iye gika igole kuonde moko mondo ka nyithindo biro dala kik gitim penj, kik gitim gik manomigi ni homework nyaka around saa 6. Mano gima nokwadware 8 fofo. To jonyuol ne podi wak ni nyithindo wako biro gin gik mang'eny, buge be idwaro ni nyiewo mang'eny, no garama dhi malo. Erokamano ahinya Trevor. To koro mano Profesa, ang'o mi ukawo 7? Wach ni kaka koro primary mane piny, ang'o mi ukawo 7 mok kata 5? Wacho ni gol gi 9 duog gi 7. Ang'o mi uyiero namba mar 7 no? Mok 5 kata 4 kata 3. Koso mane ma gine dwaro? Ing'eni gini kane watime, ok en gima wagolo mane wiwa. Wawuoyo gi jopuonj kuonde te. Kato wabedo piny gi jo KICD to wang'eyo ni mondo pod curriculum ong'eye te, be nitie wode kuonde mwanyalo duoko. Mwawinjore ni KICD nitie subject achiel ariyo manyalo ket kamoro malwore. Koro ok en gima ogolo agola wi. En gima otim scientifically. Nikech sama iduoko subject, tidwa ni gima jopuonjore to pod gipuonjore gima kata ka gidhi piny mar Denmark. Pod nyalo wach ni gimisomo Kenya cha en gima winjore. Emomiyo numbers moketigo gi namba me waseng'i gi watalam, wasewinjo ywak ji, to wasewuoyo gi jok manondiko curriculum mar KICD. Emomiyo namba go bedo kanyo, ok en gima ogolo wiwa. To namba 8 moro be aneno kaendi mwacho ni jopuonj onego chako puonj manyien. Uluongo gi dho ngere ni retooling e higa achiel, mondo eka ging'e somo mar CBC ni endi. Nyiso ni jopuonj masani ok otiegore maber, koso somo ni manyien, to jopuonj masani pok otimnegi tiegruok manyien, bro timo nang'o? Trevor, retooling ok en puonjo, ok en puonjo gi kendo, en tiego gi. Andi tiego gi kane wadhi wuoyo gi ji, to gima ne wawinjo ni jopuonj ok winj CBC malong'o. Kaka idwa ni opuonji be samoro opogore. Ngeche ing'e mana puonjo gi kaka nopuonji sama ne in e college cha. To CBC okelo puonjo yo mopogore. Iwinjo ka jok moko go koko ni kwadhi kuonde moko to syllabus owach ni mondo wago abal. To japuonj oketo wa ni wadwa go mana abal ang'owa lo. Koro japuonj samoro nyisi ni mondo wakel chiemo, japuonj kwayo watong'. Koro retooling ne en mondo jopuonj ong'e kaka ipuonjo e yo maber kaka CBC dwaro. Mondo gibed puonjo ma nyathi is at the center mar puonjo, to idwaro ni mondo giwinjo gima giwacho to giwuoyo gi jowetegi. Emomiyo wacho ni okawo higa achiel mondo jopuonje te mantiere onyisgi kaka CBC dwa tim nade, kaka gidwa timo. Winjo ka jongere wacho ni ok inyal puonjo an old dog new tricks. To tiegruok ni miyo old dogs go nyaka ng'eye ni CBC dwaro nang'o, mondo kik giwach ni wan gi kaka nwatime ndalo mana wadhi college Kilimambogo chon. Idwa no nyisgi mondo ging'eyo manyien. Trevor, achiel kuom gik ma gine dwaro, gidwa kade mondo nyise jopuonj kaka itiyo gi IT. Nadhi kamoro Kisii, to japuonj nyisa ni ntie higni 52, to dwa na tim Google. Adwa timo Google nang'o?
puonj ma idwa tim go biro miyo mondo ging'e gima CBC dwaro mondo koro ka gidhi wuoyo gi nyithindo ka gipuonjo gi nyithindo to puonjo nyithindo gima osepuonj gima ging'eyo mok gima buogogi. Erokamano Trevor. Machielo bende maneno kuketo ka endi en ni udwaro ni gol wach mar nying mar secondary no bed pre-primary, primary school, junior school, kiko bed senior secondary kata junior secondary. Mano to tiende ni kanya ang'o miyo mano gima lich ahinya kaka iluwo. Trevor, kane wachako dwe mar 12 iparo gima ne ker mar piny nokuongo nyisowa en kane nyithindwa mane wuok e grade 6 ne dhi e grade 7 tabu ne wuok ni water jogi kanye, water gi e primary koso water gi e secondary. Ne wawacho ne ker ni ket nyithindo gi e primary mondo gibed kama chiegni gi kodgi ma dwe mar 1 kane ochakore nyithindwa te mane dhi e grade mar 7 sani gin e primary ka primary. Koro tabu mosebedo ka wuok ni to an nyathi manie junior secondary manya kaka ni wuo luong en grade 7 ta apuonjora e primary school, japuonj ma puonja be japuonj primary. Dong ma koro kikowa emomiyo wawacho ni sani watim gima timore e pinje moko. Nitie kuonde ma kidhiye to nyathi en mana grade 1, grade 2 nyaka gi grade 17. Koro wagolo wach mar secondary, junior to gi senior mondo nyithindwa manie grade 7 kik bed nyithindo miwacho ni e secondary to gipuonjore e primary. Wacho skund gi aluonga ni junior school to gi senior school mondo wach mar secondary otimore nade owuogi kik wabed ni ja secondary odak e primary to puonjore e primary school. Mano momiyo wagolo wach mar secondary mondo koro bed junior school to gi senior school. To wach mar uniform utimo nang'o? Ndalo manuogo kodi mbaka ka endi ne oyware wach mar uniform. Trevor, ing'eyo ni nitiere gik ma iwacho to nyalo keto to nitie gik moko ma be ok uketi. Ne wawuoye matek Trevor e iye. Nitie samoro ma jok moko wacho ni wagoluru uniform. Ngeche uniform no medo cost, uniform no samoro miyo jopuonje moko kwaji pesa mang'eny. To ji be nowacho ni wan e Kenya waka kigolo uniform nyithindwa biro bedo ka wuotho e gweng' to wakia ni ma nyathi madhi sikul koso wakia ni ma nyako kata dichuo mosepong' madwa dhi katedo. Koro since ne ji yware kabisa ibiro yudo kama ne ji yware ma winjruok ne onge ok wadhiye. To wach mar uniform pod biro bedo wach ma ji biro wacho ka wadhi mbele. To kan achiel go gima wacho ngeche winjruok e gino ni ere kuma ber kata kuma richo nitiere nok wanyal gik mondo wayud kama wanyalo winjore kamoro achiel. Erokamano Trevor. Taneno namba 10 ka endi wacho wach mar capitation, dho ngere luongo ni capitation. Wacho ni koro nego kete gi chal mar uchumi masani. Wacho ni 1,170 mar pre-primary, 2,280 primary level, 15,000 junior school, 22,000 senior school, day school en 19,800, senior school day school en 38,000. Kwan ni uchope nang'o? Ma endi en kwan me pesa midhi dwar gi nyathi ka nyathi mondo mi sirikal ogole ka koro somo ni odhi e yo mochanore koso uchope kwan ni nang'o? Trevor, gik moko adek. Mokwongo ing'iyo wach mar pesa no nitie gimachielo madwa mede pesa. Nitie gima wacho ni minimum essential package mabed biro gi pesa. Ma wacho ni nitie skunde man gi nyithindo mathin. Koro kata imiyo gi pesa ngeche pesa mar capitation imiyo nyathi ka nyathi ewi nyathi ka nyathi. To ka in e school ma nyithindo nitie 30 pi michulo pod mana romre, watchman michulo pod mana. Koro wadhi e primary schools ma pesa mimiyogi ok nyal romo gi mondo gichul kata mana watchman. Emomiyo waketo minimum essential package manyaka mi. To penjo mipenja mar ariyo ni to pesa no wagole kanye. Trevor, achiel kuom jowa mancha wan godo ne japuonj mapuonjo e university mang'e timo gik moko mag economics. Mar ariyo ne wan gi treasury. Wago calculations mwapenjo ni to mondo nyathi obede sikul ang'o midwa no chul, en book, en chok. Koro kidhi kama e bugno emomiyo en pages 390 ibiro yudo kaka gigo ogo piny. To ok en pesa ma nyathi dhi chulo, en pesa ma sirikal dhi miyo nyathi ka nyathi. Pile ibiro winjo ka jopuonji wakni ni to pesa waotimore nade pok omiwa. Kidhi e katiba wacho ni basic education en free and compulsory. Manyiso ni en nono. To kata en nono to nitie pesa ma idwarore mondo skul oran. Koro sirikal
chulo ne nyithindogo. Kata king'iyo fee structure mimiyo ji kata secondary, tibiro neno ni fee structure no ndiki ni contribution mar government en pesa kama, to contribution mar jonyuol en pesa kama. Emomiyo wamedo. Ng'ech kidhi kaka kiyudo pesa go, no medgi chiegni higni 10 mokalo kane nitie komiti mar claim Mwire. Nyaka sano bech gik moko osebedore, to pesa no osebedo ka chung'. Koro kane imiyi pesa minyalo nyiewo godo kata mana bando mirego, bech bando higni 10 opogore gi bech bando sani. Emomiyo wawacho ni sirikal omede pesa mar capitation makoro miyo ka nyithindo dhi sikul, to jopuonj mapuonjo sikul go nyalo bedo gi pesa mamiyo nyithindwa chiem, mamiyo nyithindwa bed gi buge, manyalo miyo nyithindwa bed gi kalam e sikundno. Erokamano Trevor. Profesa, gimoro achiel ma biuchako wacho ka en wach mar ni sirikal mondo los duol mochung' ne weche penj miluongo ni Kenya National Examination Council (NEC) mondo mi ogo chapa penj e piny Kenya ka. Ma dong biro kelo bibadhi nikech ng'eny ne penj wuoga oko. Ko goe chapa ka dong ibro mana kwale. Trevor, iwinjo ni an Denmark. To Denmark ka nitiere gima ne wang' yudo ni gik moko mar trust levels ma wachando wa Kenya onge ka. Koro kaka wan kaka jo Kenya be nyaka wachak build trust levels, Trevor. Kani neno gima CBC osekelo gimoro ma wach mar goruok ne penj cha rumo. Ncha watimo penj mar grade mar 6 higa mokalo. Kata mana namba mane winjo kolwando timore nade onge. Ngecha nyathi ka nyathi ing'eyo mana kama osegike. To waseng'iyo kaka jo Kenya. Sama itimo penj, wan gi polisi e sikul, sama itimo penj, ji yware, penj kwalo. Gimo report ni kagi CBC dwaro, en ni wawuog away from penj to wadhi assessment. Ming'iyo ng'ato kaka odhi pile ka pile. Gimomiyo waketo recommendation en obiro konyo mondo wach mar penj obed gima high stakes ni orum. Wadhi oko Trevor, wakawo pesa mang'eny mar jo Kenya, wadhi wa print penj oko. Yet pesa wa mawatiyo godo miluongo ni dola. Nite bedo printed mana Thika Road. Ere kaka pesa to wanyalo print Thika Road to penj to wa print oko. Kidhi e mbalariany kuma puonje Trevor. Nyithindo mawatimo negi penj, wago mana kalatese wago chapa gi japuonj. Koro nyaka wagike sa makaka jo Kenya wanyalo trust gige wa. Gimomiyo wacho ni Kenya National Examination Assessment embe obede no nyalo gonwa chapa e Kenya ka mondo wach mar ni penj wakawo pesa mang'eny watero London. Jotend sirikal dhi kuonde higni 3 dhi kata juma achiel ni pod gidhi ng'iyo mana wach penj, wachak time Kenya waka mondo wane ni gige wanyalo timo kendwa. Biro dwoko cost chien, to be biro meyo trust levels wamed mar bedo. Kato mar adek biro meyo ni luor mwakete penj maduong' ni wachako golo wach mar luor. Emomiyo wacho ni Kenya National Examination Council ochak go chapa e Kenya ka. To kuo mar penj, Profesa, kuo mar penj ibiro tim nang'o? Trevor, gimibiro time kuo mar penj, ka ng'ato somo CBC, mokwongo penj wadi emphasize ni penj ok gima muhimu. Sani mondo ibed jalendo maber Trevor, ok ibed jalendo maber ng'eche ni yudo A e penj. Ibedo jalendo maber ng'eche ni wuodo panga manya kach mong'eyo wach maling'. To mano e gima ji te onego bed wapuonjo ji. Ing'iyo sama ji osewuok e skul, timiyi tich mondo itim, to kalatese go imiyi te, to jok moko pod gino tamo. Koro onego wa focus on building skills, ok wa focus ni nja namba achiel e penj, ni nja yudo max 300, to max 300 ni matera. Mano gima CBC to gi reportwa temo kelo. E gima nyaka wabua gole wiwa ni penj mane watimo chon cha wawuok e wach mar penj no. Tinde wadwa ng'eyo Trevor, CBC wacho ni ng'ato dwa timo arts. Kikia goro Trevor, to kata yud ma 100 to ok di gor wuod baba. Profesa, mano be kama koro wadhi yen nikech gini somo mar CBC ni kwa kanyo to dhi chomo mbalariany. Mbalariany bo setiegore yo maler mar bedo kong'eyo ni jo ng'amo biro kani dwa goro onego dhi e mbalariany makama. Ng'amo biro kani en engineer onego dhi e mbalariany makama. Be mbalariany oserieyo yore ge mag puonjo mondo donj gi chenro mar CBC ni. Adiera en ni pok girieyore. Mani adiera mokwongo. Emomiyo kidhi e reportwa to wawacho gik moko 2 kata 3 mokwongo. Mokwongo Trevor, kane wachako system mar CBC nondike mana 2633, to university noko wach ni ndalo mane. Wakete report ni university sani dhi bedo minimum mar higni 3, mamiyo ni mbalariany mane odhi e kodi mane puonjo ji higni 4 dhi dok chien gi higni 3. Mar ariyo wawacho ni mbalariany te
ochak reform curriculum gi and wacho ni giti gi Commission on University Education mondo gichak chenjo kaka gipuonjore. Mar adek wawacho ni kaka jopuonj bende tiegi jopuonj mag mbalariany be tiegruok ochak timore nade, ochak timore sani mondo sama nyithindo chopo kuro gimbe giikore. Ngeche ka giikore to wabiro bedo gi nyithindo mowuok e yo mopogore, to ka gibiro iro Odote to bote puonjogi mana somo gik moko kaka nong'e chon mok bi konyo CBC. Koro king'eyo report bo wacho ni university be nyaka timne reforms mondo gibe giikre mar puonjo nyithindo mag CBC. To sikunde mag senior school koro kaka an mana soma ndeng'o panga chande, nitiere joma wacho ni nitiere kaka wacho ni onego be ni irieyo skul ka skul ok kete kidieny ni mar penj, ikete kidieny kaluwore gi gimotimo. Ken skul ma en weche mag ng'weche manitie, ken skul mag weche mag goro ema nitie, ken skul mag weche mag engineering ema nitie. Ma dong bro miyo oganda ywaruok, nikech mokwongo kaka skul mana nitiere koro ok inyal keto ni kacha idwa kele kompyuta to skul moro machalo kaka Alliance idwa tere kompyuta. Dong bro kelo pogruok kuom kidienje mag somo mek nyithindogi. Raba nitie gik moko ariyo mo otimore kuom mano. Mokwongo gimomiyo wawacho ni wawe wach mar national, wawe wach mar county gi exa county, wasebedo ni pesa wamiyo sikunde kaluwore kama gigike. Kata wadhi kuonde moko iyudo ni school en national en mimede pesa mang'eny, to school ma sub county machalo iner ja Nding'o, ambe nitie skul miluongo na Nding'o dalawa, kia Nding'o to en sub county to ok miye pesa, yet nyithindwa mang'eny somo Nding'o to nyithindo romre. Koro wawacho ni mokwongo wachake stage ma skunde te nyalo bedo gi karibu standards maromre. Biro kawo wasa mano kuma wagike. Emomiyo neno waketo kata minimum essential package. Mar ariyo wachako wacho ni chon kane skul nitie ni luongo ni national, to machielo luongo ni extra county, machielo luongo ni county. Ere kaka koro wadwa keto ni skunde dwa luongo. Wacho ni skunde dwa luongo about pathways. Mokwongo nitie skunde ma biro timo wach mar ng'wech. Nitiere skunde mabiro timo science. Nitiere skunde mabiro timo arts. Skul nyalo timo achiel, skul machielo nyalo timo ariyo, skul machielo nyalo timo adek. Koro kidhi Nyakachu, inyalo yudo ni Nyakach girls maybe omini en otimo pathways ariyo. To machielo wacho wan ariyo pod ok wanyal timo miwa mana achiel kende, to machielo dhi timo adek. Koro en tich ma Ministry of Education gi stakeholders biro winjore to ere kaka wadwa timo gini. Ok apani obiro kelo tabu, in fact obiro konyo mondo koro kik bedi ni nyithindo te ringo ne nyaka gidhi Asumbi girls. Gibiro wacho e karwa kani ere kaka Nyakach wacha be nyalo gike step ma Nyakach girls. Kineno sani waziri mar ICT miluongo ni Eliud Owalo osebedo kotero kompyuta e skunde. Koro kata iwacho na Nding'o kokele, nyoro nyocha neno ka choncho tere kamoro yo Siaya otero Asumbiwa, koro Nding'o panga be nyaka tere kompyuta. Ngeche Trevor nyathine gi nyathina man Nairobi ka ong'eyo kompyuta, idhi ndiki gi sama gichako tich kompyuta magidwa keto. Waketo sani stage ma nyathi wa masomo rang'i en ok one kompyuta, to dwano compete gi nyathina masomo Nairobi ka. Mane Kenya ma nyaka wagol, ngeche kwa wacho ni nitie access to education to nyithindo te nyaka ne kompyuta. Emomiyo pathways important, Trevor. To wach mar gik moko kaka gima dho ngere luongo ni laboratories, mwaseng'eyo ni samoro ni secondary school achiel to jomoko bende dwa tiyo kode kaka jo junior. Mano to wacho ni mondo tim nang'o, nikech ng'eny ji wacho ni nyithi skul dhungore kamoro achiel sana gwenge ma skunde ni mabor. Reva mokwongo, kana wadhi dwe mar 12 tero report mokwongo, achiel guma ker nowacho kata ne wabunge ni junior primary schools giger klese to kata giger laboratory mondo skul ka skul obed gi laboratory ma ginyalo ng'iyo. Jo junior ochak bedo gi laboratory, poko pani gero poko timore kaka no bedo to dwarre mondo timre. Mar ariyo, Trevor, king'iyo report no, nitiere institution moro mane iluongo ni School Equipment Production Unit. Wawacho ni oloke mondo bed mar instructional materials. Tich monego be notimo en ng'iyo ni skunde ka skunde nigi equipment, nigi buge, nigi infrastructure, gilose kata mana mobile laboratory mondo nyathi ka nyathi manie juniors, manie grade mar 6 to dhi e junior secondary obede gi laboratory. In addition, Trevor, samechako ne sharing of resources biro timore. Ka secondary nitie kodi to nyithindo gi jaji somo kuro, to kumonego wadhiye en mondo skul ka skul obed gi laboratory mondo nyithindo bed ni wach mar science modwa wacho ni kik obed ni timo science misomo e TV, obed ni en gima itimo gi wang'. Mako nyisi ni ne test tube
ing'eni test tube en ang'o mondo nyithindo bed ni science ni gichako time e yo mathis mondo chiema koro dwa bedo daktari kano ng'e gini kod otimo sombe Lenana secondary kod otimo sombe Stare Boys kod otimo sombe Agoro Sare secondary school atorero high school. Ang'eyo ripodu ni e yo machuok kaendi e namba 20 uwacho ni kel wach mar dhi tiyo ne jopiny kata community service mar dweche 3 ne jogo manie senior school kapok gidhi e skunde mani malo kendo dweche moko 9 kendo mar jogo mosetieko skunde mar mbalariany. Kaso uchako medo ni otiko moro kata certificate moro nyaka chak migi mar tiyo ne jopiny. An gi penjo 2 kende kanyo. Mokuongo, ma chalo ka gima uduoko wach mar NYS moro machon cha, ma ng'ato kapok otiko skul to nyaka dhi NYS. To mar 2 en ni koro otiko ni idhi gole kanye, nikech koro ng'ama dhi chiwo otiko ni tidhi time nade? Ka in gotiko no to koro idhi yudo tich mapiyo kose nang'o? Nitie osiepna moro maber iluongo ni Dr. Monica Corretz. Poko wuoyo kod sani dweche 2. Ko neno report no gimokwongo penja en mana wach NYS. Nito Professor ugelo NYS. Trevor kiparo NYS ne iwacho achiel kuom gik mane dhawo ne NYS ne militarize ji. Ngeche ni puonjo kaka okia march kia otimamo. To gima gini temo timo. Trevor en ni sani jowa moko dongo ma asomo rangi primary school. Adhi secondary school kamiluongo ni Orero. Kae bang' kanyo adhi university kamiluongo ni Tomboya University. Ka kanyo tatiyo Rangwe, Tanyombo, Tanyada, Tada Rangwe. Ng'ano kia Kenya, en owo mane Kenya, en mana Rangwe Gasumbi kende. Wadwaro kama ji ka dongo, to national cohesion bedo, mondo sama ng'ato dongo, ting'e ni awa nitie piny moro miluongo ni Kuria. Nitie piny moro miluongo ni Garissa. Koro gima propose mar community service learning en miyo sama ji dongo Trevor ing'e gwenge national cohesion dhi bedo. Man namba 1. Namba 2, Trevor, nyithindwa iwak sama gimanyo tich ni penjo gi to ere experience ma in godo. What proposal ni en mondo wa institutional process mar experience mondo nyithindo obed ni sama tieko ayude nafas mar timo ang'owa mar timo gimoro manyalo konyo go gweng'wa. Ing'eyo CBC wuoyo about community service learning. Mae en kelo gino koro in terms of practice amotimore. Mondo adhi ebede gweng' tatime, mondo ang'eni koro bedo gi jo gweng' adhi dak kamoro takonye ji. Trevor certificate ng'ama biro time. Trevor mondo gino bed implemented ubiro yuado mondo wabede gi structure kaka inyalo time. Ng'ama biro time miyo certificate ok nyal tamore. Wanyalo miyo tijno kata Ministry mar Public Service. Tomiye. Wanyalo miyo certificate no kata Ministry of Education tomiye. Trevor ka in e sikul to sama idhi timo attachment indiko ni barua kaka kanyo ni tieko. Koro sama president organize to biro wacho ni mae tich mitimo gi ministry ni. Koro nyathi ka ng'ato sama itieko sikul tindiko nyingi tibedo posted. No, won't Trevor ni bedo posted kata mana Homa Bay County Government. Mondo idhi iti about county government. Gibiro ndiko report ni setieko tindike. Ori bedo posted e gweng'. To either chief kata ginene kata mana pastor nyalo ndiko ni barua ni setieko. To barua no ibiro go kuma ne omiye timi certificate. Gima certificate no ber go Trevor. In kimanyo tich TV. Iwacho ni by the way anto TV to pokatiye. No nja timo community service learning Kakamega. Sama natimo no. In fact natimo gik ma wabedo kata baraza, kata nadhi kata mana local FM station, kata nan ka ministry mar information Kakamega. Koro mano miyo ichako develop spirit. Trevor kidhi e school pinje moko. Kaka sane pinje manda ibiro yudo pinje ma winjo ni ng'ato kawo gimiluongo ni gapia. Mokawo nafas wacho ni kapok adhi mbalariany wakawe higa moro achiel adhi Kenya adhi atim kata mana internship kata adhi abed kanyo mondo ng'ani kakoro dongo to ng'eni piny ok en mana Denmark, piny mana Kenya. Kidhi e UN tiwinjo nitie UN volunteer ma ji timo gik ma gi volunteer mondo gik matimore. Koro mano e gima watemo kete Kenya ka mondo nyithindwa otek medo bedo ji compare gi NYS. To kipenjo jok manodhi NYS nitie gima ne ber e NYS. Pogruok mowacho ok idhi e idhi e gweng', idhi bedo gi ji, ing'e kaka jogo dak,
ting'e ni jogo ane momiyo gi pachwa Trevor dweche adek mokwongo mitimo bang' senior school inyalo timo e gweng'u to dweche 9 modong' nyaka idhi time county mopogore mondo ine kabila moko bende. Erokamano Trevor. Okay. Aneno ko chako kendo ni onego ket wach mar lokruok mar kor lwasi iluongo ni climate change action in learning institutions te. Mane dhi tim nang'o? Trevor, dwe mar 9 higani ing'eyo ka wan gi gimiluongo ni Africa Climate Summit mabiro e Kenya ka ma ji dhi wacho kaka ji timore. Nitie gik mang'eny ma biro timo kaka about climate change. Achiel kuom gik moko moparo kaka wa discuss gini en Trevor wajawacho ni iwinjo ka sirkal wacho ni wapidhuru yien bilion 15. Trevor kwaketo ni e skul ka skul nyathi ka nyathi ibiro mi responsibility mar pidho yien kata mana yien 2 nodongo go. Koro sami mi capitation tipenji to headmaster in to idwaro in gi nyithindo 500 yiendi 500 to ere. Trevor jine penjo to yien gi nyalo pidh kata kanya ka gionge nafas to Trevor ka gionge nafas apa ni sirkal nyalo kata wacho ni wan gi public land modwa pidho yien to wabiro miyo nyithindo nafas mar dhi kuro. Trevor ka gitimo gima kamano to gimede gi environmental conservation nitiere kata gik projects mane Ministry of Education environment netimo mar tree for schools environmental conservation mondo ji ong'e to climate change ni ber. Trevor kata mana water harvesting nitie gik mang'eny mwanyalo timo mondo nyithindwa otim gik makonyo environment, gik mamiyo wa adapt and mitigate to climate change, to gik mamiyo sani wacho kata carbon trading mondo kwa pidho yien go. Trevor kiny wabiro uso carbon go kaka jo Kenya to ji skunde osetimo gi. Koro en yo mayot mamiyo nyithindwa dongo ka ging'eyo wach mar climate change to gitimo gik mabiro konyo piny to biro miyo piny be keto nyithindo ong'e gik matimore e gweng'. Professor, report mugolo ne report ma oyangi kabisa. Wacho ni pages 392 chigni pages 400. Ang'eni wakolo mana moko kuom gi ok wanyal kole te. To in kaka jakanye aput manono wach somo no, ang'o ma di wach ni en lokruok maduong' mogik mukete report no ma samoro pok amulo ka? Hapa ni nitiere gik mang'eny to wasewacho madongo manyalo timore to anyalo medo achiel kata 2 Trevor. Mokwongo Trevor wawacho wach mar loko chike mondo wakete winjruok tabu nche nitiere in Teacher Service Commission to gi Ministry of Education. Kane wadhi e gweng' tiyudo ka ywaruok nitiere waketo mondo wabede kama ji tiyo ne piny achiel. Mano mokwongo mwatimo Trevor ma muhimu kendo apani for me mano ma muhimu. Mar 2 en Trevor wach mar basari. Wawacho ni kane dhi e gweng' tiyudo na Odote oyudo basari kuom kuonde 4 to kuma achiel nitiere kuma achiel nitiere ok winjre. Wawacho mondo basari otim maber. Mar 3 Trevor ma muhimu kane wadhi e gwenge tiyudo ka nyithindwa jopuonjwa mag ECD kaka chulogi opogore to nitie ywaruok kuom counties to gi national government. Wacho ni winjruok onego bedie kuom county gi national government mondo omenda michulo nyithindwa mag jopuonjwa mag ECD en japuonj kaka japuonj mar primary obedni ondike msahara timiye msahara manyalo konye. Kwan mag 3 manyalo wacho to gigo ng'eny poro biro wacho gi kana fast day. Professor erokamano ahinya. Nyasaye madiwa ma wawang'o mano Professor Collins Odote en jakanyo aput manono wach somo gi chiwo report man gi pages 392. Wabro kolonu kaka ndalo bedo dhi mondo wanyisu gima giwacho mago mono mulo mana achiel 2 3 moko. Pod en Denmark ang'eni koduogo Kenya kata wabro go kode mbaka e chenro maro mar duol gi kuonde mamoko bende. Kitiru man Ramogi TV ka endi mane kama olore chenro maro mar duol saa 3 wang'e chap George Bati gi Lydia Okeyo bro bedo ka. Anto sani nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kochap.